Anyuola moro e gweng' ma Kayole e kaunti ma Nairobi koro ywago ratiro ne watgi tok jaherane chuoye gi pala kendo nege. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi tarik 11 dweni e ode kendo lipot mar nek mare nochiw kod achiel kuom nyithinde e tesend obila ma Kayole. Lit kod kuyo kwako gwenge ma Spring Valley, Kayole, boma ma Nairobi, tok miyo moro negi e yo makoch. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi gi jal ma wachore ni ne jaherane. Kaluwore gi wede Kate, tarik 11 dweni, odiechieng' ma bende idhiale mine. Ne giyudo ote ma pod omakogi kod bwok kowuok kuom achiel kuom nyithind Kate ni Kate ochuo gi pala kendo negi. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika, na nika confirm nikapata sister yangu ni ukweli alikuwa amedungwa visu visu mingi sana zaidi ya 10 kwa kichwa, na ya uchungu ni mwenye aliconfirm ni mtoto. Wan gi report mano ogo tarik 11 gi nyathi ma jahigni 10 kama mano dhi e police station kawacho ni ng'ato mabiro ga e odgi pile pile nokosana gi mamagi mochuoyo pala. Ann Wamboi ma en nyamin Kate olero ni onge gwandruok moro amora ma ging'eyo kaka anyuola mosebedo e kind Kate kod Sami kata obedo ni ne ok gikendore. Kata kamano, odiochieng' ma masirano notimore, wachore ni Kate kod Sami ne nigi ywaruok moro e kindgi. Sijawahi sikia hiyo mambo ya kupigana, watu wamepigana ama wako na vita, sijawahi sikia. Sijawahi sikia tena. Hiyo ilikuwa tu mara ya kwanza na ika happen hivyo ili happen. Wakati mtoto aliulizwa akasema anamwonanga akikuja kwao. So ni kama ilikuwa na ugomvi kiasi. Wakati aliingia ikakuwa na ugomvi na vita ikatokea hapo, na akachukua kisu na akadunga huyo msichana. Jatend obila e tesend obila ma Kayole John Owuor owacho ni apisas mag okwach kich e tesend obilano osechako timo nonro mar fwenyo hie gima nomiyo ne kete e yo machalo kamano kendo mar mondo mi omak achich mitudo gi nek mare. Polisi kane odhi kanyo oyudo ka en adieri ni mamano ochuo gi pala kendo remo opong'o kama onindeno, to ng'ano no owuok motoroka nolal. Koro bot imanye gi polis. Anyuola koro dwaro mondo mi otim nonro makare kendo mondo Kate oyud ratiche. Justice ya sisi yetu ifanyike. Ametuachia watoto, tunaomba justice ifanyike. Sami pahali huko tunakuachia Mungu na tunaomba tu justice Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.